ng'weny mar riwruok mar kotu nosumone sirikal mar mondo mi sirikal otigodo mar mondo mi uchumi ma pacho kae olokre kata odhi maber. Mokwongo en keto geno mar mondo mi ket mwandu obed kod geno ni kagiketo mwandu e pacho kae to bro dhi e yo makare. Machielo en tieko weche mag mibadhi magiwacho notimo newa inya to sirikal e pacho kae nyayo weche mag timo nonro kaachiel kod lalruok kod jokanyo kata stakeholders e sectors mopogore opogore. Mokwongo e piny mangima economy e piny mangima rach. Kwang'iyo pinje mogerore kaka piny mar Amerika, wayudo ni piny mar Amerika motiyo gi dola. Amerika tiyo gi dola in mostly trade. In the past in the past few years, about higni adek, ose increase interest rate margi malo on saving nyadi pagachiel. Manyiso ni koro joma ne timo keno e pinje mawango kaka frontier markets kaka emerging markets kaka Kenya owuon, iyudo ka joma nokano pesa ka ndalo ma piny man Amerika interest piny chande koro dok timo investment kocha mondo mi giyud short term interest rate on bonds ma piny ma federal government bank ma Amerika gichiwo. Mano miyo ni nyiso ni ka pesa ma dola wuok e Kenya kunde Kenya kaka nyaka pesa wanda tim nade inyire. Namba 2, kapok wabedo ka jopiny pok oblem sirikal weg kembe gi weg jotije matimo sirikal kana chako tich ne wacho ni wangi pillars 6 sani moko ne gina paga dek apandal mana watimo manifesto launch nantie kaka kodi ido ka sani watimo wa focus e mga 6 tabu ka 4 mokwongo mabo me manya konyo mondo originate economy wangene economy that you nade mokwongo wangene king'io statistics ma jo Kenya Bureau of Statistics wacho ni jomok timo ndiko ofise kaka wan kama ng'eny molo jomondiki jogo nitie sector miluongo ni MSC media micro small and medium enterprises sector gine joma ng'eny moloyo to gine joma be wacho ni gine joma loso kata milionde kumola magitimo mondo mi wayud mokwongo wacho ni mondo mi jogo yudo kony mokwongo ido ka sirikal osekedo mokwongo keto gimbe sani wangi agents mag KRA mawuotho e duka ndo penj ndo ere kaka nikech ni wacho ni wangi structure mar yudo tax kuomgi koro was streamline that wagi kisango the tax to ibonge nade ka ng'ato riambo kata wacha diera nikech ok kwa nyisi ni miwa original statement mar Safaricom en gima wanyalo sirikal nyalo authenticate kwa nyisi ni miwa cash book mari kecho Kenya timo wala maduong' kata maloso 500 million dino kana pesa abotanda nyaki bede gi system mag pesa ne kanie obed either mobile banking obed bank to Kenya kedo pesa in cash all through koko mar ariyo ibo kedo in terms of stock so we just need to monitor gintio nade samo jawalo bedo linked into this platform from KRA mo bedo link kendo gi bank mare sirikal bro yudo thuolo mar ng'eyo ni to kowacho ni igo wala kama to okondiki pesa ma medo wayudo bodo walo kuom jogo mar ariyo sirikal osekawo tuo maduong' mar make sure ni joma nitie migawo mar MSCs sani ina njagi kido gi ne kanyo wa support gi mar Hustler Fund for example mondo mi med jogi mijingo mondo mi wandi gi maber mano se dikare Kenya last year duma paga chiel nena kwa sirikal obedo piny mogolo report gi joma oseyudo pesa manyo moko be mondo ose malo mar ariyo wang'eni cooperatives jopiny nyaka bed ni pesa create nade pesa bedo created through credit banks konyo create pesa through credit sama wakungo kaka jodala wa jopiny wamedo thuolo ngufu mar holo kendo kungo mane ka pesa piny grow mane ko create pesa matene ni koro gigo nyalo konyo e bero uchumi mapacho on long term on long term nitiere penjo moko mabende Wilberforce no penjo Recho un kaka opposition utimo nang'o ageno ni ndiko penjo go piny